Jatend migao mar somo ngire George Magoha osingo ne jo Kenya ni chenro mar donje som sekondar madundo ni kare kendo Ikruok Klese ni e atamalo 96 nyaka 98. Kowuoyo e skul sekondar ma Kireki e kaunti ma Kisii, Magoha opuoyo gwenge mag Nyanza kuom chopo ageta margi kiluwogi machiegni kod sikunde mantiere e aluora mar masawa mar Kenya mabende osetieko gedo mar Klese gi. Magoha osingo ne oganda ni kata obedo ni telo lokore, chenro mar chako sekondar ma adundo biro dhi kare. Bende omedo lero ni ng'ikruok mathoth ok bi betie chenro mag somo e chak higa manyien kaluwore ni kalenda mar somo biro dok e wang'e. Magoha noten kod jotelo mamoko mag migao mar somo e kinde mane olimo counties mag Kisii kod Bomet. But even though we are living, we want to ensure that every child in this country has exactly the same rights, and that's why we are focusing on the counties that are still behind. In terms of having our children at school, I want to thank the great majority of principals who have kept children at school. But there are still one or two who are sending children home for no apparent reason. The hands are not equal. I have said that if you have to look for fees urgently, summon your parent teachers organizations, and they will be able to get the parents who can clear the fees so that you protect the weakest link. And the weakest link are the orphans that we have in school or the very, very poor children, whom if you send them away from school right now, you are actually blocking them from what the government has decided.